kana mipango yake imepanga. Moko kuom jopuonjre mag kuonde tiegruok mamalo koro ywak ni jumbe osekalo nyaka ne giyudo ote machuok ni omenda mar somo mar HELB osechwal negi e bengi to nyaka sani pok giyudo pesago. Jatend migawo mar somo to nyolero ni omenda osegol ni chenro mar somo kokalo e agulu mar HELB. Kaka Judith Omondi leronwa, moko kuom jopuonjrego modonjo e higi mokwongo kata kamano oseyudo omenda mar dak miluongo ni upkeep. Tich ariyo mar tarik 19 dwe ni jatend migawo mar somo Migoso Gamba nyochwalo oboke manyiso ni migawo no osechwalo omenda mar somo mar HELB maromo bilion 9.5 ne kuonde tiegruok mamalo ma opogore e pachoka. E omenda ni ripod Gamba oyango ni maromo bilion 5.8 ochwal ne skunde ka bilion 3.7 to keti e bengi mag jopuonjre kaka omenda mabiro tayogi e yor dak kod chiemo. E yorwa mar fwambo kata kamano, kalore gi ywak ma osebedo chien e wi deko mar omenda gi, walimo mbalariany ma Kisii University, jopuonjre ma watwakgo, koni koro en jumbe nyaka ne giyudo ote machuok, mayango ni ne oseketnegi omenda, ka nyaka sani kata siling pok gineno e aguchegi mag bengi. Sirikal no onyisowa ni gibiro chiwo pesa mar HELB. HELB ne ema konyo nyithindo nikech e mbalaka wa nyithindo mowuok kuonde mopogre to pesa no ema konyowa e yore waduto. Pesa ne ema wanyiewo gik mwachamo, pesa ne ma jok moko chulo kata rent, moko be chulo godo mana fees. Koro en kwa modwa tero ne sirikal mar Kenya motel gi jatend migawo mar somo Migoso Gamba. No wacho ni pesa osabedo disbursed to kwang'iyo to pesa no onge. Koro en kwayowa madwaro ni sirikal koyie to winj kwayowa mondo pesa no kel nikech pesa no ema konyowa e mbalaka nikech sani josechako duogo e skul. Giseluwo ndach omenda ni nyaka e telo mar kar tiegruogno poni mar somo osechwal dwoko ma giyudo kata kamano ok dwok geno. Nimepewa loan of 34,884. They are sending me an SMS that it has been paid to my student account, and then they are telling me to visit the student finance. Nikienda student finance, they are saying that the money is not there. So I want them to be clear that kama wamelipa hii pesa tujue. Kwadwa koko nikech kiwacho gi koko to wabro koso. Kwayona en ni mondo wang'iye uru kaka fino dok piny. Mokwongo ok wago koko kata kok wachul school fee ok wago koko ni wago koko non. Moko kuomwa wan jonyuol kendo wan ema wachulo pesa kaka jonyuol. Omiyo kwayona en ni mondo ging'iye school fee no oduog piny. Kata kamano jopuonjre 136 ma owinjo riwre kod higa ma okwonge mbalariany ma opogore e pachoka ne oseyudo omenda mag HELB kata bed ni oro kwayo pod dhi nyime ne jopuonjre mamoko. I have issued a statement showing that as at Friday 15th, 136,000 students had applied and been allocated the HELB loans and all that. The others have not. And the portal or the application room is still open. They are still allowed to continue applying. Migawo mar somo nyicha odwoko piny nengo mar somo kudata malapa 5 nyaka 40. Thoth mbalariany kata kamano pok oketo e mbui nengo manyien mar somo bang' dwoko gi piny kudata malogo. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar jopuonj mar KUPPET okwedo paro mar Raila Odinga ni mondo mi duok ting' mar somo mapacho